Machigni nya koramogo jwange chenro ni mar ka gi kacha kabro mi weche mochopo misoa mag weche manyien. Nyinga en James Opondo. Duond bura mar ODM okwedo mokalo duond buche mamoko manie Azimio la Umoja kuom bedo gi chenro mar thicho gi oko e riwruogno kokalo kuom jakom mar Gladys Wanga. ODM lero ni duond buche kaka Jubilee, Wiper gi DAP-K onge oteku mar riembo gi e Azimio. Wanga mabende en gavana ma Homa Bay kane twak gi jofwambo log tich mar ODM oramo ni ODM ok bi buok kaluwore kaka duond buchego osebedo ka geto ahinya to kombe moko mag jotelo bang' jotelo moko chiwore mar tiyo gi piny owacho mar Kenya Kwanza. Wawinjo ka jowa moko mag Azimio wacho ni gidwa golo ODM e Azimio. To gima duong' ma wacho kawuono en ni ODM onge gi winjruok moro amora gi Kenya Kwanza ma en official mitero ka register of political parties magolowa as a minority party. Gima wacho kawuono ni wan minority party kendo wan e Azimio. Kendo wach moro amora ma ng'ato wacho ni nikech jowa mamoko ni e sirikal ni koridwa no golwa e Azimio kendo mondo golwa e kombe mag bunge ma jowa obete. Mane gimwa kwedo ka odiochieng' ma kawuono. Wan bang' Raila Amolo Odinga e jatelo mar Azimio coalition. Mang'ama dwa gole e komeno bewewa mana kaka ODM piny. In fact, some of the partners in the coalition, we are even questioning their status in the coalition. Jubilee Party, for example, when Honorable Kioni talks about Jubilee, which Jubilee is he talking about? We know we have two factions in Jubilee. We have the Sabina Chege's Jubilee, and we have Kioni's one-man Jubilee. You cannot intimidate a big party like ODM. Okinde mag gavana ma Meru Kawira Mwangaza okwedo weche ma itudo go gavana no kendo manyocha omiyo MCAs mag kaunti ma Meru thicha oko e apise telo mar adek. Od bura mar Senate dhi nyime gi yalo dwach MCAs mar ni Mwangaza gol e apisi ka MCAs wacho ni otiyo marach gi teko mar apisi mare tiyo marach gi omenda kod ketho chike manie katiba. You're being called upon for the third time to interrogate the ability of Governor Kawira to ensure that there is effective service delivery of services to the people and the residents of Meru County. Accountability, honorable members, is a measure of leadership. Accountability is the ability of an individual to be held to account for our actions. It's not a call for interrogating the weakness of an individual, but the ability of that individual to execute her constitutional mandates. The County Assembly has created a lie, told the lie, repeated the lie so many times that it started sounding like the truth. They actually went ahead and believed that lie, and they want everyone else in this room and the entire country to believe in this lie. And when we look at them in the eye and tell them it's a lie, they get bitter. They get mad. They accuse senators of being bribed. They accuse the governor because they want us to believe a lie, because they have themselves created a lie and believed in a lie. Jatotije mar thieth Patrick Amotho wacho ni piny Kenya biro yudo chanjo mar tuo guonyo magalagala mar Mpox. Kinde mabiro Amotho lero ni chanjo makamano ibiro kuong chiw ne jogo manie rang'iny mamalo mar gamo tuo no. Medo ni gibiro keto kinge makare mar chiwo puonj ne oganda jo Kenya e wi yore mag nyalo fwenyo kendo geng'o tuo no mar Mpox. As a continent, we require 10 million doses of vaccines. We are assured by the Nordic manufacturer of the vaccine that by the end of the year we can be able to have about 2 million doses. But the vaccine will not be for everybody because of the scarcity in terms of the availability of the vaccines. So we are going to prioritize who are the risk population to be able to be put at the forefront for vaccine administration. Jo hala kod jodak e tong' ma isebane matudo piny Kenya kod Tanzania nigi luoro tok muoch mar guonyo magala mar Mpox
e pacho ka. Gilero ni riwruok margi gi jogo mawuok e pinje mamoko makadho e tong'no chwalo chenro mag ohala, to kata kamano giluor ni chal makamano kelo yot e landruok mar tuo mar mpox. Giwacho ni kata obedo ni migawo mar thieth osechiwo andika kendo jiwo oganda mondo bed akicha wi tuono, owinjore gichiw puonj makare ne jodak kaka achiel kuom yore mag bedo gi ng'eyo e wi tuono. Fanya boda boda. Na kama naishi hapa Isibania, tunashare boda hapa na upande wa Tanzania. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao umeniogopesha sana, na hapa nilipo kweli kulingana na hii kazi yangu na nabeba watu wengi. Sasa uwezi jua unabeba nani. Ningeomba tu serikali tusaidie, ituoneshe njia ya kujikinga na ugonjwa. Nipende niombe ile mipangilio ambayo juzi wamezungumzia hapa kwamba waweze kuhusisha idara mbalimbali kwa ajili ya kuangalia hili tatizo, kwamba litakapokuwa limeingia, huu ni mpaka ambao una mchanganyiko wa watu wengi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo uweze kuangalia, uweke mbinu ambazo zitakazosababisha kwamba in case huo mlipuko utatokea, tujue jinsi ambavyo tunaweza tukalinda wananchi wetu. Jodak magwenge mag Kashwe tong' mar Transmara gi Migori ng'anyo ka seyo rach mar ndara ma Kashwe Narolog Masurura matudo Transmara kod Migori. Jodakgo kwedo josiasa matiyo gi yorno e sero ombulu toke to giling kendo weyo jodakgo gi midhiero mag ndara ma ok olosi. Giwacho ni chal marach mar ndarano osehinyo uchumi mar gwenge mantiere alworano, kendo ohala bende kethore ka yuto margi bende osebedo mana ka dok piny. Gidwaro ni okaw okang' mapiyo mar loso ndarano mondo mi jopiny yot mar wuoth kod timo ohala margi mapile ka pile. Tumepitia changamoto zaidi kwa sababu ya minajili ya hii barabara. Umeona vile imetusumbua zaidi. Watoto hawaisi enda shule. Wamama hata tukitaka kujifungua hatuna mahali pa kupita. Hakuna. Na tunasema kuafikia leo tumechoka. Tunapiganga kura lakini viongozi wetu hawaonekani. Bwana MCA uko wapi? Gavana wetu uko wapi? Tumesema tumechoka. Tukasema kwa sababu walisema sisi ni watu wa Tanzania, tunataka tusikike, tuonekane TV. Ruto aone ya kwamba sisi tunaumia hapa. Hata saizi ukitembea inji yote hakuna barabara kama hii. Sisi watu wa Kashwe tumekaa kama mayatima ambayo tunapiga kura kila siku lakini hakuna msaada ambao tunapata. Hii area yetu kila siku tunakwama hapa magari. Hatuna barabara, shule. Hakuna hata stima. Na hata kusema kuemzia iko hapa karibu. Ajaye yeye ametengeneza barabara zake. Ajaye sisi hatutaki kutufanyia maendeleo. Hata wakati wa mvua, hata mahali ambayo mtu angesafiri na shilingi 50 kwa pikipiki, inabidi bei ipande haifikia hata shilingi 200. Kwa hivyo ninaona hii mambo ya barabara inafanya gharama ya maisha pia kwenda juu. Gikone Gavana ma Uasin Gishu Jonathan Bio loso kuom sanamu moko manyocha olosi maricho boma Eldoret, kendo magikone nyocha oduogo muki. Gavana Bio kwayo ng'uono e wi okang' mar loso sanamu ma ok omoro jopiny. Kata kamano owacho ni jolos sanamugo ne ok omiyo omenda mag guro makamano ni mar ne gichiwore mar losogi ma onge chudo. Gavana Bio owuon owacho ni ne ok omor gi kit sanamu mane ochongi mar nyiso kido mar jong'wech kaka Faith Kipyegon kod mamoko. Kido ma kata kamano ne opogore mabor gi jogo mane ogeti losi ne sanamugo. Najua kulikuwa na makosa kidogo. Unajua kama wewe ni mtu mdogo na unaanza maneno hujakuwa perfect. Na zilikuwa ni ile za kusaidia sisi kubrand. You know, we brand ourselves through sports. And we are the county of champions through sports. Sasa sura ya Kipyegon ya Faith ilionekana kama nyanga wengine, alafu sura ya Kipchoge ubele kwa kanisa na watu ya Eldoret. Isi hata niambie television, haikuwa ni makosa yetu, ni wahisani walijitokeza wakafanya hivi. Kata kamano nyako Mugojwang
Jopur niang' mawuok e kaunti ma Kericho golo duondgi kendo kwedo okang' mamalo duoko piny nengo mar niang' ka gibuogo rem chwalo niang' e kembe. Komiti mochung'ne keto nengo mar niang' nogolo nengo manyien mar shillings 4,950 tan ka tan kowuok e siling 5,125 mane ichulo dwe mar auchiel. Nengo manyien oduok chien gi atamalo 18.85 kipimo gi nengo mar shillings 6,100 mane ichulo dwe mar ariyo higani kane giwuoyo e chiro ma Kipsitet Trading Center mayudore kar chung' od bura Masoin Sigowet. Jopur kotelnegi gi Nathan Ronald Chemtan gi jaod bura Masoin nokwedo okang' makamano ya kushika pesa ya kutoka kwa millers ili apunguze bei za miwa. Tunajua mambo haya na tunasema kama farmers that soon after here we will be announcing the action we are going to take as farmers, which will be to stop delivery to all the sugar millers in this country. Paka tusikike. Miwa yetu hawatanunua na bei yenye wanataka, watanunua na ile bei ambaye tumeagana. Tumekuja mpaka Senate kuuliza maneno ya zoning, tulikataa, bado mkaeka. Next week tutapanga maandamano. Hakuna maneno mengine. Hatutasimamisha miwa peke yake kupeleka kwa factory. Tutasimamisha kila kitu. Kama ni chai, kama ni miwa, kama ni masiwa, kama ni kahawa, tutasimamisha ili tusikize vizuri. The prices of milk, the prices of tea, the prices of coffee, the prices of macadamia does not have a pricing committee. The same prices have what is called a minimum guaranteed return. Why is it that when it comes to sugar cane, there is a committee and the members of those committee are not even sugarcane farmers? Tugo mar shabiki Avieta pod medo mako mach ka joloch medo loyo mich makinde ka kinde. Jaloch ma juma mokalo Daniel Kimanzi opoyo ahinya mich mare mar shillings $1.5. Kimanzi ma en jadak ma Kitui wacho ni osebedo kotemo tugono kinde ka kinde. Nonyiso mor mare en kod minode kowacho ni ngimane koro olokore kaluwore gi loch makamano. Lero ni nosega yudo shillings 500 e kinde mokalo, gino manomiye mijing'o e dhi nyime gi tugono. Una register kwanza kwa shabiki. Kwa ule mtazamaji ambaye ako pale nyumbani anakutazama na ako na pesa yake kwa wallet yake ya shabiki, anataka kucheza Avieta, unafanya namna gani? Unaenda tu kwa Convert Chief. Una buy chips, sababu kuna ukitaka kuweka kwa Avieta una buy, ukitaka kurudisha kwa wallet una sell. Unaweka kwa Avieta, unacheza, ukikula kama utakula una sell. Sasa ukienda hapo kwa sell, kuna mahali utaona kumewekwa pesa Kenya shilling imeandikwa hivyo. Ukiweka pesa yako hapo una sell. Alafu pesa yako inaingia kwa wallet. Kwa wallet sasa unatoa unaweka kwa M-Pesa. Amazing sana. Hii pesa unapanga kufanyia nini mzee? Hii pesa yangu nitalipia watoto shule, nitaendeleza biashara yangu, na hiyo nyingine kidogo tutafanya mambo mengine na Gondario kowuok kuom jotugo Erling Haaland gi Mateo Kovacic nokonyo klab mar Manchester City loyo klab mar Chelsea. Gondario